Duol matayo bad migawo mar doho kokalo kuom jakom mare Martha Koome walo nyinge 15 ne lemo mag jong'ad bura e doho mar apil. Nyinge 15 go owal kowuok e listi mar ji 35 ma nyocha oda dhogi gi JSC. Jong'ad bura mag doho mamalo mowal ne obedo jong'ad bura e doho mar apil gin kaka Justice Chacha Mwita, Lucy Njuguna kod Hedwig Imbosa. Bende ma ochopo kanyo oting'o jang'ad bura mar doho motenore kod weche mag tich, jang'ad bura mag alwora kod Labour Linet Ndolo, Nduma Nderi, Samson Odhiambo Okong'o gi Munyao Sila bende owal. Nyinge mamoko gin Justice Brian Mongaya, Lady Justice Rael Ngetich, Lady Justice Lucy Njuguna, Justice Stephen Radido, Johnson Okoth Okello, Jakom ma IPOA Isaac Hassan, Katwa Kigen, e kind jotelo mamoko ma jatend piny Kenya William Ruto, Paul Ilan kod Brown Murungi. Nyingego koro idhi chwal ne jatend piny Kenya William Ruto mondo mi opuodhgi kapo ni opuodhgi. Kwan jong'ad bura e doho mar apil dhi medore kowuok e 27 nyaka 42. JSC wacho ni jogo mowal oyudo thuologo kokalo e chenro ma oyanga kendo ma ratiro.